Pogargi mano en duol ma ochung chenro mar thieth manyien pachoka mar social health ochwalo omenda mar chulo gope ma osore agolo nochak tich dwe mar 10 higani e piny Akidi kod ler mathoth. Mar gine ute duol mar SHA chulo mane gisingo mar pekre agolo nochak chayanga dwe mar ni ma par tok tije ma ojolo mar SHA Tingasira kunore thuolo mag SHA osemo bilion 3.7 kuom ma SHA mar bilion 1 nyisi ratamalo. We have close to 3.7 billion generated, so we shall be Fario notolo ne omenda duto mupore chulgi gope go duto ne romo bilion 2.6 chiel ma pod itimo margi rito Tingasira ma ute thieth go osebedo ka chiwo mag SHA motelo bilion 1.5 mar chulo gope mar chulo gope mag chenro mar Linda Mama kod bilion 1.5 mar thiedho tuoche matindo kata primary health timore kata ni thoth oganda pod mar SHA nigi ng'ikruok. Akidi, Ramogi TV, Nairobi. Odigin makare, chiel kod